Kamano Cleophas. Ng'ene kaluwore gi the number of nyithindo masano wuok oko compared to 2023. Nyithindo masano wuok oko gin 900 gi wiye, ma last year kane gin 800. Koro nitie medruok manyiso ni nyithindo mang'eny sani dhi bedo oko. To achiel kaka an ng'at man kar tiegruok, nitiere gimiluongo ni career guidance. Nyithindo gi mae sa ma ka nyithini oko to onego chak ng'iyo ni e kor gweng'wa kae ere ng'ama nyalo dhi bedo go mondo ola paro. Penj tero dhi biro. To ei penj madhi wuok kae ni wan gi options. Wan gi jo C+ and above, wan gi jo C plane kaduogo chien. To ka penjo wuok, po nono ni afole kategori mar C+ and above, mangiso ni a qualify donje mbalariany direct. To kotimore marach ni ok adonje mbalariany. Is that the end of the road? No. Koro sechegi ema nyithindo mariek kata mane kor gweng' kata mana e town ma wantiegi, ka janyuol nigi nyathi ot, to mae seche monego bed nochako manye jok manyalo chako yawo wi nyathi. Nikech ing'e nyithindo gi, anyalo take for example kata gi an ndalo manwa somo, noonge ga gi mentors, gi jok manyalo miyowa paro ni kamae e kaka onego bed ni ngima mari dhi bedo bang' form 4. To be mar ariyo, jatelo wuoyo kuom, osiepno wuoyo kuom university placements. E university placements kae, psychologically, mae sama nyithindo nego chak ikore ni university and colleges placement kae, process mage ma idwaroga. Owuoyo kuom requirements, which is so good. ID card, janyuol sano nego bed ni manyo konyo nyathi manyo ID card, KRA pin. KRA pin, nyathi kik bed gi luoro, mana kaka osiepno wacho, ni dhi ng'ade osuru, nekech osakawo KRA pin. Nitie kata mana filing nil returns. Koro in gi KRA pin, but for the use mar donjo a technical institutions or mar donjo mbalariany. Email for communication. Tinde apart from the WhatsApp and text, wan gi correspondences minyal tim through emails. Mago gik ma important ma nyathi onego bed ni bedogo. To adwa wacho gimoro kae about the short courses. Sani jonyuol te pachgi manie computer driving school. Computer driving school. But we have so many other short courses ma nyathi nyalo kata ma timo, kata mana languages. Languages like the foreign languages. Nyathi motimo the foreign languages, mano add to the experience